Monimer konyo gandawa Won mi nyakandito Osiep mi makaboleo Chunyile mi awegi gababa Joko nyango tolo Ituma aja kuselenya Kwaro kutu baba Ipala wadana maungero Mwekundo Chiari Orang-orang cerita kau makin bawa kicik rumah ni gitu tu, awak tu kaca cicit jadi ada cacat cicit ko, dia orang-orang bawa tu kaca orang cicit ko, cicit nyawa rumah, mana curu, mana cicit kau bawa wayang, mana cacat ada dulu, kalau dia tu buru mereka kan dia barat itu cacat ada. Kau apa tu orang kita mana kan orang cerita cicit rumah semua city semua dalam semua magagawa membeli selera sosok kami memperbaiki kabisa kami menangkap perjuangan yang merupakan jodera dari juga video kayak rumah memperbaiki kabisa cici berbatari karena meneliti renas hotel mabende kibero tena kaka bende chalo no na memperbaiki kabisa into town di timu memperjuang one bende kachel koda pick up from the airport authority no give memperbaiki kabisa kumjuanga tourist sites na perjuangan karibu sana Benangen kabisa kapo kwa chaka cheno ni na mara kapo makena ndo mio arwa kinini toka wolo wangingaji kwa mjuang kama tai cheno ni and Steve James na kwenye round 1 wakande kachel koda ilongo no jana matinto ene pau rumba kanya kwa mjuang and jana mabene kuro gotu maber kabisa tumbele sebelo ka umuti kwa mjuang mana mama wacho ni ono ngobene wa support dende nsama bende kuro nyalo makolo gitu wako ni kuro mjuang nike jalo matu matek and jalo bende kuro dormone makbad ndendo neni to nyalo na kuro mjuang kuro wanka bubu system logo ni ko sele yana mabendo chako botum mara chari no chako kacha ni bongo doja ja matin sani korombo bodu dio kombo otim lakini experience bare matum kabisa yes ko sele Rajane Imabe Mukunga morni ke chani ni ka ja to male Ero kaman to moko lenda kino kagelen ka keleni secret man secret man ke filmani itiyo mate awinyo ke wacho kanyo ni ana chako mana girumba ka ajawe go mati jawe ka go abugo kipanda le muga ni seni bana nigo tumbongo ni matin inge masa awachi ni kana I find myself mano koro iwacho ni kane atemo yudora eto mago gikmaji chako go kata yudo ngine no kana jiwele kanisa ko mane kaka anbeni mana gimana mondo ya neno mara ni ok ni chaka chake bongo kale lakini ne chako ni wero tu mag bongo igo ni pia tuwe ya tuwe ni instrumental kale ni instrumental mekaona makaona ndalo cha kapodete ya mama fine kabisa mano again na yudo kaka machana na bunga Mateni no bunga na okay kuro ndalo na puro rubi ni chako go bunga achako go bunga ara no kaka jiwacho ni kala pisi wacho kana bunga to the wall bunga kana talent sana bunga kanya ni talent kabisa kuro no yudo ko kago to mat kuro na yudo kaka ninchiga gimoro ntutatu mtaani ne gidhi mashinani tuging'iyo talents mabeyo to gi support ng'ama notelo kanyo ne madandi ndalo no naromo kanyo mana kama nakungo ngatu bija komenye koro kanyo mana dhi maweri makawo namba koro kaka nakawo namba kanyo machako bedo gi confidence ni kare to anyalo go to bunga kapo kwa chako giteri mabor ada monde misna jo jana mamene ko ni chama tawa kwa kamani to bungu system yani dia kani kaito wachaka chaka mkoro discuss into brand mara bungu system chalo na bungu system nja kosele karachu Uma Bay County ya
kindu be go use. Yeah. Masani koro undiki ya bungu system. Nisane brand mara bungu enmane. Bukungo original name mari make you want to get bungu system. What is your name? Original name na mara ID lo ni Rogers Ouma. Rogers Ouma. Yes. Mungere ka bungu system. Bungu system. Yes. Ile ka bungu system koro nying mara bungu kacha ko nying mara bungu abungu ilunga ko kana. Okay. Yes. Iwo meyo ka nyingi ni kaka no biro. Kana pejo mande. Madena wa. Gimo mi jilunga kama ni kata dala kibiro ne Rogers Ouma to kebiyo. Okay, bayo Rogers Ouma. Bas kibiro na bungu kati pejo makosele ka yiti kini mchopi. Dala ga bungu. Dala ga bungu. Koro gimo meyo lulunga kama. Eni Dani ma ubona mamina baba. Lubi ni somali. Niyo iburo nyolo nyathi. Nyathi ni ibiro lubi ni abu. Oku biro nyathi madichu. Koro otimore as a coincidence. Ni konyuola. To pastor be mane yalo. Mane ndalono madena na jaro. Fadena be jaro. To pastor mano biro yalo kata mano biro lorore. Mano biro dewa ni lu bina bungu. Gini mirna mana de? No jauge. Kuro mane gimo miyo nyigino no biro na bungu. Kuro system to kuro biro ka kuro bang to tatu mtaani cha. Kuro ngaini na dhiga kamadaji. Kuro kamadaji ka ni yuduka wan vijende kuro wapunjore thum seche moko buni piano ti iwer matin inyalo wero bongo gigo. Kuro ema gino ero no biro ni ya ti wer kama dilu system. Iwer kama dilu system. Wow. Kuro inwa bulu ya bungu system. Ngama nyingine. Koro ngama medo system. Madaji mama do system. Negin kanyo gi Jose Langa by that time. Jose Langa ngi watch na mabe. Kanya mana nyingeno no bi. Wow. Ja nyakora magajon kamara mara mitire gino mit na mara tare nike tire nyinge moko mabe ni wagi be kikwa wagi nike ninge buma. Na yokoro. Yokoro ya dima bure. Na timi chake abu. Ya dolo biro. Bulungo ne abu. Kati cha kimero gija nabi maja to mlongo ni madani permit. Mene kuro wachimba na kuro ni kichipuni bere kabisa. Kuro inuecha kini abungu system. Kuro abungu system entered ne mari. Niso ni chokuro ni keche nano kabande kacha dalario mokalo kacha rigi kabesele nano kane isumbika cha yenye mbumare. Kendo kwa chuni abungu system maji ujiende mabende kuro na kubenua support. Ma bende tuma teke paupo mkanji. Bia. Amora ainya ki ibo chini rigi mbuta. Nikechinge nika ibet kijo madongo mabe. To iwa chuni aparibiki kusio. Panapo wazee aparibiki ja. Ibet kwa ligi mabe. Udo mwelekeo bi mabe. Kaka ching mori nyalo kutumi bende mabe. Omiyo no neno maber mar kite mbui kata chande kaka upcoming artist mag benga kiruma. Amor kabisa. Ma abungu system boro to. Abungu system biro rumba. To benga ka biwa fuse ko mondo kiko we joma chon ni bende chien joma nyien generation mo masani ingeno ero bongo magende gi ero bende wangala kuro wa fuse mondo at least gimbende gi yud ber ma joma dongo kande bende yudo wa fuse manyiso ni we amada page ni tire jalo amende koro kiapo ni to benga ni rumba ere the difference between benga rumba kani lure gi tiwu okinyangi sane yande adwa go benga kiwijo ka ago gita mar reggae gijo pogore ing'eyo kaka jakongo nyalo go thum ma kikongo cha gi kaka jaluma ka nyalo go thum ka
Dipogore mabor kabisa. Dipogore. Abangara mo roga ne mbaka kandi brand mari makawuno kwenda kama kwa wale aina sana nikeche nini to ichako ga band lakini wabadilika mabaya isani chakra mabende koro ne donje tungro maka angeni se winjo mabaya ke to donje ino ka bende wacho ni rombo ke mabaya but inyani no kistik romba ke wacho ni dwa go romba mondo chaki fise ni benga mondo tundo machon ka ke kla ina no nicho bende neno ka gimiru achieve ni en gima nyalore kabisa. Nyalore kabisa. Mana gimomiyo no kana stick. Mana e benga wa girumba wani. Because gino se kawane benga ni en mar jok macho. Omomiyo a stick adwaro ni mondo you believe ni wan bende kaka jo agla setiro agla to another level moro. Wadwa nyiso gi ni yande benga girumba no confirm. Yes, aneno kata my counterparts moko bende sani tingo wigi malo. Koro watimo encourage kata vijende kaka wan mabende biro jiyo tema at least wabed gi artists mag benga gi rumba mang'eny mondo at least wagol benga gi rumba ni bedo oko kendo odoge form kaka ne en chon. Yeah. Nikeche tumbege nega hora to angla bendo duka lakini kuro angomo people fell ne rumba dog pay Gimomiyo rumba dok piny rumba gi benga no en expensive. To ing'eyo ni dhano bende oyudo gik mayot. Thum moro mi at least e studio tiwinjo ka ya studio go beat moro mamit to ing'ise ni waketi gimoro. Waketi gimoro. To gimoketo no gimiyo no nyithindo dhi moro vijende matindo kabisa kendo thumno osehit kabisa. Koro ineno ka benga wadi nyaka igol piny non thum ni wach ni adwa wera to be en gima kodonji it ng'ato to nyalo chinjo ngimane kata gima kodonji it ng'ato to nyalo affect in a way nyaka ikunge no ikasto ing'eni nyaka utim practice ka itimo practice gi jogi nyaka ing'i kaka gidhi ot kaka nyaka gichiemo ma to ki practice maili ni pile nyaka ing'i kaka jogo dhi ot gi kaka gichiemo maybe for a month. After that month ilo dhi studio nyaka ichul studio chulo pesa mang'eny jogi bi chieng' medhi go kata nyaka ichul gi pesa mang'eny. Koro ji neno ni ma pesa mang'eny ahinya mondo mi koro wago benga wadonje thumbe mamoko gi ma aloso thum kawuono tawuok adhi studio kata jada tagole kawuono to en gima dhi bedo it ji benga gi rumba ok inyal timo kama. Koro mano momiyo ineno ka jowetewa gi iwe ni gikwalonwa ng'wech because en thum minyalo go kawuono to wuok kawuono to wan marwa no ok nyal timore kama. Mare ni nyaka ikwong inon thum ma iti gi pesa bende mang'eny. Samoro itiyo gi pesa mang'eny kamano to kochopo it ji bende kaka ne dwaro. Koro iyudo ni mondo mi iya piny michak iyudri maber mondo michak idog go machielo okawo time. Iyudo ka jok moko ka osegolo kata thum 10 iwinjo. Koro is it ni en ng'eny mar thum mamiyo thum shika ose en quality mar thum nikech ka benga pono ni benga koro en thum makawo time tigolo maber kabisa. Hapa ni kado wik mana chieng' to it nitie thum moko kata gol mana par to nitie thum mahit to nitie thum maber. Nitie thum maber ma biro bedo market en obiro bedo ga bede market kata okip mana standard mamare en aina tika to nitie thum mahit makata ka awere na tingeno hit nyithindo makalo ka were but gibiro were for a time to biro la to thum mang'isi ni thum ma quality moro ma iwacho nani thum maber en ibiro yudo ka en market ka okolal iwinjo mana kigoye dichiel diriyo moro to en aina ti to mano hit ja kolal no ya kucho ichal thum moyae 1 to dhi 100 koyae 100 to doke 0 to machachalo odhi 50 ibiro yudo mana kodhi 51 52
53 kaka time medo sudo e kaka ji medo ng'eye mondo pick up. Kuro bwana mbaka neto kuro company mari makada brand mari mara Bungu System. Niso nito lek mani mabele godo ni this plan. Nikech funds bele kuro viticulture, funds nini culture, mokwa tuni bwana na pene kuro wanne no kakobe. Plans maga Bungu System. What you have? Enia. Onge jatuma ama iketeri. Maonge ambisho. Mana samoro sae mapok oromo kata ji bedo senyisa. But samoro sae mapok oromo. Gima believe Gisi nani. Chieng moro waga jisi story mo. Chieng moro nane mtandao. To noluonga e live moro TikTok. Kuro kadonjo live no. To ayudo ka ji ng'eny, ji over 200 and something. Negi penje gimomiyo okanya chung kaka Bungu System. To gineno ni asara mondo mi chung kenda. E life nyaka kungi no gimini be in at that place, we say to go at that place. You take it manya to get in place. Okay, cover that step. Kore ema mi anyiso jo wagani ure uraoya. An gi plan ni chieng' moro nyaka abed gi band mar System International. Amen. Man ambition ma ango makama wuothi ta wuotho go gino chalo pach gimung'e ni samoro ka dige gimoro ngima kani idwa dhi nyiso ng'ato no kunyi gi puodho mundi idwa kodesa kaito ichaki dhi kwayo jembe kuro ng'ato bro jibo ni puro maber akaro dugi do kasi pun jembe nyisi ni ya kuro jembe nani adete jamdo zeti kuro nyaki guri piny momiyo kapok ng'ato timo gimoro nyaka ikuong ino but ng'amo yie biro mar assista somewhere mano ng'ama yie go but ang'eyo gi e chunya ni ok abor gi kama dhi mano gima ng'eyo wuod kosala iwacho ga ni chaka e gimomiyo anyisi ni ang'e pacha ok abor gi kama dhi iwacho na gimoro kani ji osenyisa ni mondo achaki an kaka Bungu System mondo achaki lakini aneno ka pokaromo. When you say ni pokeromo, what do you mean by pokaromo? Nikech interview neno penny game man fans magi bende neno tiyo mabendo samo pagoma ni mondo miyo wangeni to ang'o mabungu chano abungu dwaro ang'o nikech wadwa mondo abungu timre ndo tan abungu en ang'o ng'eyo nitie ni ya chako band ibando chaki this is the difference in man chako band ibando chaki iwinjo gino lera naga ichako band ibando chaki kichako band ng'ata nyalo chako band kawuono mogwaga band neno after all Olua bando chaki matinde niya pressure ya ground kaka kuri winjo ka jinyisa kuro pressure ya ground ni bora ni is building up kuro joka machudi niya kanyo nyaki buka kama inti kanyo no kuro chak mari matinde niya ne fans ka oyie gi gimitimo matinde ni fans ko ema miyo wabedo jothum maber sama keto thumba oko kacha gine magi konya promote to gitimo omiyo ka gine magi yie ni nyaka chak band okanyata gino ngejo mopero se yikabu koro ng'eny gi moko bende gige no to gi beyond board giwacha gi beyond board
mondo lek nani obed true. Koro mae momiyo wan ka de Bungu system nikech mae iluongo ni promotional interpreted ni interview mwatimo at the end of the corner na to mana Bungu system wacho cha nikech Bungu is building an empire mabende wacho ni chieg robedo ge Bungu system band Bungu system international band system international band yeah to the pinye manaka be this ground koro gi be on board gimara da wacho ni aparo ni jomoko kata social media ngikani ange band to nikech nitiere shows mangato luongi to restrict ni in show no nyaka bed mana mai ok odwa ngama chielo mago shows madhiago kaka Bungu system it bantiere shows misago kaka Bungu system mang'eny dia mtandao kata dia page mar system international band kidengi page no ibro na Bungu sego show kaka Bungu system mang'eny emo miyo nyisi ni ande loso band ok en gimoro matek boyo show ok en gimoro matek asebedo koro en mana nyaka aket things in place en mana ni ande support ema nyaka yudi moro yakora bokajwa Bungu wacho ni support ema nyaka timore nade ayud moro okni iromo chaka Bungu wacho ni be on board come on board yakora bokajwa kamara mara miteka otul makende ma poda medo nyisini wan kande kachel koda Bungu system man would go central bokajwa mabende koro discuss about his brand and the mission mabende ngoro lake mara Bungu chana bokajwa majuka yo pimbe na wacho ni anjalo mabende sero kendo Ramo ninya ko Kate Benga and Lurumba okang mamalo ni korbe duan ke do believe ni gina ka timre yeah what are they do kama team to kwa duogo to Bungu system ni so ni to channel nade wodo ngi ni to album za bima ibeni segolo plans malima bendi ngoro do kata ka beni tie concert moro mabeni tire bele kandi mabendi do mo koro members mabi on board ilika ngeni kwa na one game machaba kwa yeah kitu mana kanyo wodo go bank sama cho mind tuni na TV wale ndo kawo ke Chibono Makisumu City hotel no Maselena Resort. Welcome to Ciala Hospital Kisumu, where your health is our priority. From the moment you walk through our doors, you are not just a patient, you are family. With our highly qualified and competent doctors and caregivers, we are here to serve you 24/7. Whether it's emergency treatment, specialized care, or a routine checkup, we ensure you receive the best medical attention. From welcoming new life to restoring health, we walk with you every step of the way. Because at Ciala Hospital, we don't just treat illness, we care for lives. We are located at Sinyolo along Kisumu-Busia Highway. Reach us on our hotline number +254 57 202 0005 or call our mobile number 07 90 334 499. Ciala Hospital Kisumu, exceptional care for your health and well-being. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss.
Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Nyikwara Mogejuang, useri tegaming, wanka nikech in. Ma en chuny Onagi TV, adundo jaluo. Chenro mar ting' jamondo bende kodong' chien, kama wasaikore mar menyonu wechege koma piny oru godo, nonro mar oboke, chal mar fwambo e kor gwenge. Weche somo, dongruok mar piny luo, pur kod ohala. Tudri kodwa kochakore wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 mar okinyi nyaka 4 mar onyango. Mabiro taye chenro ni iluonga ni Harigan Wakoyo kaachiel kod Sis Monster Auma. Kok chuny Onagi TV to onge kamachielo. Machiegni kendo Nyakwar Mogejuang kamoro mar nitiere telo mar ariyo mar joto kwa Nyakwar Mogejuang kama bende koro wanakandi kaachiel kod jana matin mano wuod Kosele mabende nomiye nying Dai. Dana nokoro ni chieng' mama ne mak age kendo nonyuol nathi miluongo ni Abungu. Onyuol ibo nule nathi mawuoti chake ni Abungu. Kendo system nobedi gi yath moro miluongo ni Madanje Perimeter. Koro ne Abungu system Nyakwar Mogejuang. What discuss brand mar Abungu system Nyakwar Mogejuang to chalo nade wuoth chalo nade Nyakwar Mogejuang nikech jogo mabende koro wacho ni koro nyaka wachaka tido mano chako moweyo tido mabende chako to bende chuny githo e Nyakwar Mogejuang. Wan kane kaachiel kod Abungu system mabende wang'eni timo tich maler. Daktari Samo Nduru daktari mabende nodhi maber kabisa album maber kamano. Daktari Samo Nduru na nini agole manyien. Agole manyien. Nayudo ka machacha nokogore maber ahinya ndalo machien ka. Koro sani kaka medo ngiro la na agole manyien adhi kete e YouTube tarika 19. Gimike maber. Koro daktari ni abod. Nitie. Ni abod. Disani to Abungu system mother the umbrella mar Abungu system one gi albums adi kata bende tumo bende wasebudo mabende you feel like timo maber system ya Anya wacho ni 2 albums nikech awacho ni mostly an gima timo ga ni agologa thum achiel okagol gi as an album but agolo ga single ura golo achiel de matin kenda chaka golo machiel de matin ka otulo mara monare luore gi resources ndi seche moko idwaro ni mondo tumo gi video mare koro nyaka kawo time nikech nitie kata thumbe mana go last year aparo ni ndalo machino kata chande kane wan gi owadwa ma Jamboka thumbe ge mano golo ka nitie thumbe mana go kod gi studio mapuka golo nyaka kawuono magina gine studio achiel kuom gen Samo Nduru mana nuoyo mago kadhi utali kaparo chiko nitire thumbe man go manyien mago kana go last week mapoda kita stop nitie you koro en mana teach manyiso ni sani ka wachni aluonga Abungu system function mara to Abungu nyalo yoro na thumbe ge mok twade corporate ma uimaga maber kabisa kamano in gi thumbe manyalo go 6 hours kamano ago ne wane wa apendi ni ya kaka Abungu system bende ni thumbe gi minyalo go for 6 hours an go ka ariwo gi manyien masa mantie studio agoyo mawano mela bungu matende ni nyaka ging'e ni nitie gik ma timore tok kate mabiro
mabiro. Nitie thumbe manyien mabe poda akita. Poda dwa mano last year ka. Ema kunga mengi. Kae to kuka gibro yudo manyien mana go nisi ne ago kata last week. Thumbe mokwongo mane go na ma. Thum mawacho na go mokwongo. Okada wach thum mana goyo But we paro you nini mo like record mabe manti YouTube. Cliff Kuma. Cliff Kuma na golo kata chaka doga nuoe. Tukana nuoe kuka neno ka jicha ku masane trend. Mob tu manyie. Okay, na doga nuoe. To Cliff umanie bo. No on board. Error board. Okay. Mano jatelo ma bindi osekonya malach. Wow. Mano awachini big ups to him. Osekonya. Koro gimana da penji ni to like yearly igolo thumbe di iga like iga wan gi like 12 months. Koro kawi tulu maro manade mondo bi produce song. Ini song okinyalo wacho ni duration of time. Because kakora wacho ni sani an gi thumbe madhi thumbe auchiel. Mano go. Kaero na keto gi e market kata gi te. Taketo gi. But agombo ni monda atim negi kata video moro matin. Mapod pesa no samoro pod onge. Kunge many pesa mar video ingi kaka gino nyalo timore maber kuka igol gi bit by bit kata igol album sama. Masa ni videos and video chigni auchiel. Video auchiel. To ma pogolo ne videos Karibu beach. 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 Ingeni ba iwo gi fans. Iwo gi fans. To fans makonyo members. Ahora again. Kama. Yeah. Ka die wan kende ga Bungu system to krambe jwangi mabendo chako mora godo ni wanyalo bila Bungu system magana kiluonge function na Bungu nyalo go thum kaka Bungu system nikech en gi thum mabende koro nyalore. Bungu system bendo siluonge different function mopogore kaka Bungu. Yeah. Amara mraga dog. Kama. Now, this is a Bungu system mabende koro temo golo thumbe benga rumba modomio omoro ganda. Imiso ni lek ni kocha cha en Maria Obad. Imiso ni to 2025. Yeah. Mpango chalo nane. Kata concert moro mabende system ki ikone fans. Jok mabende kwenye godo gimoro min godo 2025 ni wani tangwa Bungu system. Company kelo no wango. Thumbe manyien. Thumbe manyien tie maber. Mabeyo magirita. But yor koro launch a Bungu system. Man to kora kitu secret. Did you launch guys? Man to kora kitu secret. Anyway, we getting fans nitire madu wangi ni bwana to. Just tell us niya kata kike secret, but do we have a launch? But do we have a launch? Yeah. When the Bungu launch, they launch. Be the launching moka. Kora wacho launching mar system international plan. Wow. Iwi. Okay, launch too. A launch too, da launch. Kuro, man to kora wacho na kitu secret matin. Because ingeni in life ka, nti jok makuni kwano steps back. Step back. Koro kide go step kama. Ibiro yudo ka. Ina logo lo date bini yemje band. Yenyeyo ngama remember band to onge. Because band mawantiere I'm one of the leaders. You're one of the leaders. I'm one of the leaders. Ma timu gi mora ne band. Mawantiere sana. I'm grateful for an opportunity man give me. Yes. Kuro ngamanyalo teta to unge ba ine menya teto gi kaya teto gi lakini nitie some difficult ilongo namo gik moko in life manyaki agree ni bro timore ngama ngima madano mawuotho nyaka bed gi goal modwano ochope to nitie jomoko mabende kong'eyo ni Bungu ni dwadhe timo gicha chande kamae to owe kodi to mano yelo chigo mar Bungu. They have to know ni an gi lek mar bedo ge band ma
but date mabiro bedo gi band mara to kanyisi. Onya bedo kata kiny kata nyalo Onya kata bedo kiny kata next week. Kata next year. But gima bende koro chando ga ni koro sasa kaka koro ingia teleband and then you also the lead vocalist. Yeah. To in mabende system ko koro miyo band cha koro ndado mo. Ma sama koro kiwuok. How do you feel ni wete muka koro dibedo? Nikech mabende gima bende wacho neno wan kama ndi koro band system ko is weekend ngene fans moko wacho ni bwana jogi ne kana gin kamoro achiel na gibedo. Koro jamani opogore koro jogi ketho band. Ing'eyo fans be nyaka yie ni dongruok nitie. Kata iwacho ni anya chiwo example gi owadwa ma Jamboka. Kana wuok odhi chako mare. Mano is a growth. Omedo gimoro kacha. Wabro wacho ni out of Berumba group band ma wantiere ni. Berumba group band onyuolo lemo moro ma ji neno kamoro. Mano gimomiyo kata jok ma wan go band chieng' moro kata ambe ka bedo gi band gibro wacho ni wan yani Berumba group band en min jothum musewuok kae mobedo successful. Emomiyo ok dwa her mar wuok mar go kamoro piny. But kama pok otimore to iwacho ni kaka jathum nitim ang'o mondo kik igo kata piny. Matiende ni you have to bring them on board, ibet kod gi piny, wang'eyo ni ang'o manyatimore kama ka nitie ng'ama nyamako kama bas watim kamano. Matiende ni yandi iwuok inform jogo miwuok jogo ng'e ni yandi ng'ani to wewa bato iwacho ni awero kaka chien ok ya nyathi manyako joluo nowacho iwinjo chien ok ya nyaki bring gi on board nyisgi ni kama pango kama tiwi ni kiwacho nang'o wanyatimo nang'o wamany ng'at momako no kama mane inform jogo okiwegi ni pa mondo jogo dwar achiel kuom gino bende wacho ni thum benga ok tim maber kabisa. Giwacho ni jothum maka ngi okwero ok gidwar emomiyo gipogore. Ng'eyo ng'ato ka ng'ato en achiel kuom achiel kuom gi lakini ng'ato ka ng'ato en jakwadh chuny. Recently poka aneno ka gibiro gi group moro ma wacho ni wanyalo riwore kaka jothum mag benga Kirumba pok aneno ka mano biro timore kata samoro be akare ane makia but ka mano nitie kata mano biro timore wan ready mar timo kamano mondo wabed kanyakla. Weche moko wachore Abungu system nikech tigolo video moko mamalo Abungu chal ne od sponsor Abungu roja Seychelles. Ing'eyo sponsor bire yore mopogore nitiere ng'at mabiro ni abira kata kiwero wachne thumno berna kata ing'ise ni thumno adwa ni mondo agol video to konyogo omi pesa moro minyalo golo. Nitie jok moko ma bende dwaro kata nikech nying gi thum kata choge gin bende gihero mar mondo mi gikonyi mondo ichop lekni gigolo pesa mondo mi gi promote video. Mago jok moyie in life wayie mondo gibi gikonywa mondo thum mago jok on board wayie mondo gikonywa kora keni wache sponsor to koro gino benda dwana achaka penji kandi ni ingisa na in kata gi thumbe a beach midwa ni gol video nikech kandi wo uge fans kida pale sa mbendo wako mba kandi fans magi bende ni tedo mbendo so twalo wetgi nitire ko mabende ngomba na twalo wetgi nitire ko mabende so moko podo kiane bwana nitire pek moro mabende godo mondo mwa konya bungu yo machaba kama what discuss one kind of mbaka Abungu system, the growth and development mar Abungu system za saban kaza ni basi nizoni to pek mar golo video chalona opek nikech ing'eyo ni video kibwa golo video maybe kao pesa ma big something like 70,000 masani chunyine gombo golo video areyo usa abiti kata kachiel nyaki chunja video nyaki chunja kuro achiel yen 70,000
ma angeni kada kadhi somo comment kende je kor mgajwa nitire usipe bungo mabenda wache to video ndwa ne gol kara ngomondo 7 kende bedwaro kende madwaro mamaki ka 7 nyolo wato kor wana na video mafanya wala na video mafanya kamano kore ngene gi matimbrana seche moko tiyo gi resources mang'eny mar golo thum kata video kata samoro dhi oko kata chande to flop kore yudo ka koro pek mondo mi ya piny kendo michaki gol machielo ok yot koro mane ma injo to koro mag pek yes nikech ma bende gimi kelo gi maber yudo ka ngato golo thum moko spend like 70,000 to koro mondo trade gi thum ni mondo mi duok le pesa ya otek iwacho mani ki support talent support to talent thum machieng' mono mor manyalo moro kata fans ok ding'e an thumba mana wacho ni thum mana akawo matin mogik thum mawero ni chokchoka mana thum mana akawo matin mogik ni thum ni nikech en thum mana ok akawo time ni koro adek koro kaka dwa wabed kaka wabed kudini wabed gi jagero to jaketa go gimoro mamit anyiso temane go kendo mondo atemane wero gimoro ka koro atemo wero gimoro to ne wan e studio to nyiso mani waket man kitake wera kata adier koro kaga beat make go saber kae to koro diere ka koka manyo gik manyalo keto ka e studio kanyo mok ni bero ni compose ginde machok chokene an nyako maonge mana ngama ne para apare studio ka oken thum mokawa sama remo maremba mana kamanya kar mgajwa kamera mara mitakatul makene mpore medorua kinikech mai chendo mange jotu banya kapiji wangu antende kacha koda Bungu system mabende woda ko sele mabende chorus buduka timo mateka biza kupo nini penjo mora enyalo mi wakati penjo mari e comment section kanyu Facebook page mara chune na TV YouTube page chune na TV kacha koda TikTok mara mara chune na TV wakati una first interview kacha koda Bungu system mabende wada go mbaka ndo chano nade Bungu race kacha issues mabende pogoro ngeji wacho no sero moto lakini jomoko achina asera maroma gidoga lakini okagi be on board adal mondo koro session mabende wa chegnity ko ndeji santon tijo kubende digom be on board gibedi part of a Bungu system gibedi part of your journey ereka kaginyalo bedo kaka ginyalo team mondo koro gibedi as your team dikidapa ne ubedo ga team awonje kiwacho gamani on board fan mari go mondo bedo on board ereka kanyalo bedo on board kama mondo miyo kopone ni function moro koponi tegi moro matimora nikech angeni very soon 70,000 inyalo luonga put mari moro yes mondo mi chokni gimoro matin ere ka jago nyalo neno ni mondo maike koro an gi namba maburo nyiso gi kae ma anyalo miyo gi to koro ngama deno koda kata dwa supporta buro supporta kanyo kae to inyalo dhi YouTube mara Bungu system ioda Facebook Bungu system kata ngudo ko Celesity ioda TikTok Bungu system ioda platforms gite inyalo ude toma madende ni kidhi kata Facebook kata idwa go reel moro indika na Bungu system to daga riedo kanyo te platform mora Spotify Google iTunes inyayude thuma inyayude Twitter idm matu abo neno alafu nyoka kesha aneno wakati meomo namba msani namba N07 57 022 173 07 57 022 173 agombo mo davela na Bungu system ago to pego to kan physically mo no bika to really tadika to warara na ago to da funba tunba mo makisumuka ago to from Thursday to Saturday kolo ke manya kanyo te yoda mi chamo mo ber so this month match tire function mo ngodo ko sei na
function moko nitiere oko, but ka nitie ng'at moro madwaro ni mondo wagochne kamoro, nitie jok madwaro shows gi ma private, samoro odungi e dala ne, odwa yawo dala, samoro en garus, namba no ibago to wuya wanyalo biro mwangu ne tu. Yes. Mono ni maber kabisa. Kapo pa kwa dwa loro we kan tiri gima nyalo wache Bungu system candies moko magu kodo kapo kwa we close the bracket. Gima nyawacho fans gani awacho ni gimed supporter mondo amigi thum moloyo kata kaka gi expect. Support yo mane tu. Supporter yor pesa. Support tu. Kenya mokuongo en pesa. Mar ariyo en dhi YouTube na i-support, i-subscribe, idhi e Facebook, ing'iyo gige go. Manya supporter. Yeah. Abu kapo kwa loro kandi adomondo myo engek na yuni momate. Wer mane? In mane mi ay. Cliffo Uma. Cliffo Uma jakoselo winja paka. Won jason gaviana jabe. Authority kendo gwedhi ba mondi mer konyo gandawa. Won mili nyakandito. Osiep mili makaboleo. Chunyi ler miya weri gababa. Joko nyango tolongo. Cliffo Uma maja koselenya kwaro gutu baba. Ikonyo gada maonge yero Mungu mwenye polo. Chieni koda kida wasungi Uma. Ikonyo gada haya Nyasaye mwenye polo. Hey, ingeni wacho gari bwana duone jama ne mete ginene social media kana TikTok karango lakini kidhiri do kan gimoro ma different but mari ni is rhyming bwana. Mondi ni maja. Na mano. Ne para mo juang mane longo ni Bungu system ne para juang wako kacha mbaka wadi ko kacha kolore kacha ko da comments ambaye dugulo kacha cha ngini fans koro gin na magini no direction. Yeah. Was an interview mabende no watimo watemo ngene to bende we can get a support from our fans. Yes. And the man alo to champion and bende wada lo produce that video. Yeah. When alo do that 70,000. Yeah. Once we get that 70,000 to boro jeni bwana karadiri, this interview was a good one. So kopo ni winyo this program ko ngejwa ni one direction to watim now. Walunga put momatin kosalunga kosel chimura chiel to a big line to a choke that 70,000. Yeah. Iye no mo tima. Ana iye. Abugu iye. Iye. Oda wacho kama ndi we want to do something economic next time. Kalo already comments babe do comment kandi then wadi be do kacha maybe the next 2 weeks or so mondo miwago mbaka to the news one to mana magombo mondo go do that video. So this is going to be his project the Chunyo Negative kaka project in kaka support mar Bungu system. Wadu mondo miwa elevate Bungu system mondo wajise ni bwana fans can support. Yeah. Mabende fans mo support no kada katum ka 15 minutes. To fans will support you know these are 20 minutes any paka fans. Yeah. Itoga fans. Acho go get. Ana kwa the team kato koloro chaplain oda biro kani moniso ni to the band makori tigo do sani lungo ni band mane compose gijo mage to achievements mabendo say band ni bomi be ko do together na sana. Yeah. Okay. Band mo ntie sani ilungo ni Berumba band. Ena group band mano walungure enni walungure jok magothum. Aparo ni neno kata kawan giri gi kabasele. To wariwore. Kore na group band. Kamose chope enni sani kor wadhi gi igni abich nyaka ne chake. No chake aparo ni ndalo corona. Ndalo corona. Koro wanose akore ndalo corona mwachopo ka. Success monya wachino wanose bidogo enni jokmo ose ya band bindi nitie tunti jokmo bendo se ya maber kaka Jamboka makoro ni band ne we expect kata jomoko will come up mondo o support
to gi jok ma nyalo chieng' moro nyalo wuok nyalo ting'o bandwa malo ni band ni en min jotho so mano gima nyalo wacho. Nitiere ndalo mana bende koro ne ok ne ndalo mano koro pod une brai mano koro ngato jambo ka ndalo mane ma koro pod une amine Berumba Group achievements gara mana songs mano golo malungo nying Berumba Group ni maro ko sangaro ngato ne golo individual songs band ma wantiere oyie mondo I thrive yani unini in kaka ni kan tiere recording ma wanyalo konyi wadwa konyi but tumen mari apa ni ke edhi kata album majaboka videos samode bro neno ko wer kode kanyo kata jomoko be bro notice do wanda e thumbe matinde ni wayie mondo ngato oya a certain level ko the level machielo bende mang'eny sega chake lakini unu bedo for 5 years katu mako other bands you open lakini kaka one of the leaders band ijama matinto leadership band a leader jatelo ingeyo ineno iwacho ni ayot iwacho ni ayot iwacho ni osurie mung'eyo gima yot na but okonego bedni jo yawo kong'eyo gimoro ma timore e yodi koro nyaka item umo gima dhi e odi mondo ji one ni gik moko to dhi mafaya onge ot ma ji ok nyal chwanyo to ber bende nitie mana e ot emomiyo awacho ni wasetemo kama wanyalo mogi kae Asante sana Taramadjuan kamora mara mentira kotno makene mago biro kama maduonga yene ke chikoro wachope giko mar chenro mar ngejo timbo kama bende wan ka chen koda Abungu System mabende en the manager mar Berumba Group kendo the CEO director Abungu System international bane kwa Taramadjuan kama bende ni wan kane ka chen ko 6 videos kata bende wan gi other more 5 videos mabende odago lokata kwa Taramadjuan mimeo is making an appeal kaka jahera mare mabende nyalo rotumege kata ni YouTube mage Abungu System, Facebook page Abungu System, TikTok Abungu System, all the platforms in mana Abungu System. Do not forget ni our final project kaka in jahera mar Abungu System. One video moda ko lokata sembo kata price at 70,000 shillings. Video book and what go nego kata to chalona dikro mjwa maro ko rowe lweti ine mede pia ni to chalona de pando sembo kata namba ne mabeni yalo ga kata kata mi direction kapo kwa tiko watch ni mugik Abungu System iso ni tokoro ini ko kaka nene to wa chalona actually ne fans ga ahero kabisa koro an support madwa support kumiya tabedo ngamolo ngama ni malu molo kakwa yes koro ahero wanere guching machielo kawuono wojo gani Thursday right Thursday wow mana kama ni pamoja na kama mlunga yenyewe kumkete mani chung Onagi TV Facebook page YouTube page Onagi TV panga and of course amor kabisa nyenua kelo ni channel ya chelka uke Selela Resort hotel madung chimbo maki Kisumu City madore Odinga sini kama mlunga yenyewe kumkete mana kanyo kachel for management mara Selela Resort kachel koda producer eno muniguo benga International Music for Life management channel and Steve James aka Nyakwar Nyaronyi wano chakoro mkanya kendo richek machelo wakolo nikata program pogore mana echumi Onagi TV. Karibu sana. Do you have a special event coming up? Let YouFriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management